Donjo tang'eni gibiro bedo ka gidonjo nikech ang'eni nyikwa Ramgajwang bende penjore ne Ugunja en ang'o mane otimore nyakwa Ramgajwang. Ugunja inyalo paro jaod bura machon ma Ugunja Opiyo Wandayi bende noyier kaka jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka. Noyiere kaka jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka e dwe mar abiriyo higa mar 2024. Koro kopogre kod injinia mano Medusa Frederick ZB Owino bende adhi bedo ka tudra kod Ajombuta mano Jojo Tieno ma bende en jalar kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod Newton Ogada ma bende wuok bende kaunti ma Homa Bay kar chung' od bura nogono. Kinyalo paro kar chung' od bura mano ma Kasipul bende nowito mjumbe margi ma bende nochiel koda magina. Kinyalo paro masira ma bende nojuko Charles Ong'ondo Were mano chien tarik 30 dwe mar ang'wen mano mar higani. Kokamano nikech pok wayudo jo Homa Bay, pok ayudo Ajombuta kanyakla kod Newton Ogada pok oriwore kodwa. King'iyo kar chung' od bura mano ma Ugunja ZB, jochung' adi mosewuok koso ung'eru bende nitie jok mosenyiedhore ma samoro nyalo kwano. Kane wachako kane ne waziri Wandayi obedo appointed, ji mang'eny nokelo dwaro margi mar chung' bedo jaod bura ma Ugunja. Ne wan ji 33 kane wachako, waduogo ji 20 kane bang' dweche 2. Bang' dweche 3 kama to wadong' gima ji 15. Bang' ekoro wachopo higani taneno kwa chopo gimo joma pod nying gi wacho ni gidhi chopo debe gin gimo ji 12, lakini joma serious to tin. Wadong' ji matin. Joma serious tiende nang'? Joma serious tiende ni joma osewuotho kuom piny kendo jopiny winjo kendo jopiny ong'eyo na achiel kuom gidhi bet mbunge ma Ugunja. Koro kaka jo Ugunja waserito ndi kendo waywak nikech mokwongo ang'iyo Jobanisa jaod bura margi notho 2023 March ma higni 2.5 pod ok gibedo kod jaod bura. Wan jo Ugunja, jo Magarini wasebet maongo MP for more than a year. Ting'eni mano is not very good. Ok en gima ber nikech onego bed na japiny moro amora machulo usuru kendo ma Kenya no bed nitie ng'ama ochung' kode kendo ng'ama represente. Koro osebet kamano Ugunja ongo. Koro wan aneno ka ji penjo tarik momiwa ni tarik 27 dwe mar 11. Wan to kata IBC kele kiny Ugunja wayikre kech wadwaro mondo wabed kod ng'at mochung'nwa. Nikech onego bed ni kumipoge tao koseket kacha to un ng'atu ma wachu representation ng'en mano koro wan marach. To bende kwa ng'iyo Nairobi ka neno bed no sami wacho wach Kenya to Ugunja bende bedo represented. Koro wan more than a year pok wabet kod ng'ama ochung' kodwa. Koro aparo ni jo Ugunja ywak kendo sani koro igo siasa, osego siasa more than a year. Kar wadhi pur, kar wadhi loso cham to wanago kura. Wago siasa. Koro waol gi siasa ni wadwa yiero. Tang'eni kinde mama go timo